Nya Ramogi kamoro moro ma intiere rwaki chenro mar Migago tarik 29 dwe mar abiriyo higa mar 2023 kamoro moro ma intiere kata geno ni sewuok e kanisa kwai ne mondo ibed koda ka wachako nyaka ng'watieki kobro kelo ni weche matimre pacho kae pe mag siasa kaachiel koda mago matimre pe mag tuke kamoting'o tuke mag pinje mangima mag wakeini madhi nyime e piny mar Australia koda New Zealand. To mokwongo magi e weche ma pek odiochieng' ma kawuono. I'd like to announce that as a county we have set aside money which the cabinet has already given approval, 10 million shillings to begin the process of mopping up maize from our farmers. Tend county ma Homa Bay oketo tenge shillings milion 10 mar nyiewo oduma kuom jopur e county no. Johala onyiso luoro ni dipoka giyudo lal kaluwore kod nok mar oganda machope show ma Kisumu. Jatend migawo mar tudruok yawo chenro mag lony manyasani e sikunde moko Siaya kod Homa Bay. Machiegni nya Ramogi nyalo tudre kodwa namba mar 2 kata Twitter marwa ma en @Ramogi TVKE @James Opondo Senior. Arwaki ni machiegni chenro ni mar Migago. Nyinga en James Opondo. Moko kuom josiasa mag Kenya Kwanza kwa jatend piny William Ruto mondo kik odonje twak mora kod gai mar Azimio Raila Odinga kata bed ni jokanyo mathoth osebedo ka jiwo twak e kind jotelo ariyogo kaka yor manyo kwe. Kotelegi kod jaod bura ma Elgeyo Marakwet West Timothy Kipchumba, Clement Asioma Sabauti kod nyawadgi Mateto Godfrey Wandet, jotelogo ne okwedo chenro mar mosruok e kind Ruto kod Raila ka bende giseyo Raila kuom temo rocho chenro mag piny owacho kaka yo mar donjo e sirikal. Ne giloso e gwenge ma Nandi. Asante sana pia. Sisi kama wabunge wa Kenya Kwanza tumesema mambo ya handshake hatutakubali. Na tumeambia rais ukisalimiana na Raila Odinga kugawa mamlaka ya Kenya, sisi utajipanga bwana rais. The only dialogue we can entertain in this country is a dialogue through the parliamentary process. Sisi kama Kenya Kwanza tulikubaliana, tukasema tuko tayari kurekebisha katiba ya Kenya to create the office of the leader of official opposition, so that Raila baada kwenda maandamano ile mambo anafanya kwa maandamano akuja aseme at the floor of the house. Sisi hatutaki mazungumzo, na kama kutakuwa na mazungumzo ya ile inaitwa gharama ya maisha, hiyo haihitaji kuongozwa na rais. Sisi wakati tulikuwa tunatafuta uongozi wa Kenya hii, tukitafutia mheshimiwa rais uongozi wa taifa hii, tuliuza sera yetu kama Kenya Kwanza. Wale wengine waliuza sera yao kama Azimio kwa sababu hawakufaulu. Mimi sidhani kama walianguka kura. Kufaulu hawakufaulu, wangojee time yao inakuja. Sisi tuna encourage rais wetu, ongea na hawa jamaa, watulie, watupe muda, tuendelee na kazi ambayo Kenya Kwanza kupitia kwa manifesto yake iliahidi wa Kenya. Katabedo ni jo siasa uwe kama na Ramogi waduto wan jo Kenya. Kawadhi mbele, wedo ni jatenda migawo mar tudruok liudo walo timo limbe sikunde moko e counties ma Siaya kod Homa Bay kawuono. Walo yango chenro mag masinde mag lony manyasani mong'ere kaka Jitume Digital Labs. Jatend migawo no kwongo oyango chenro e sikund primar mang'ia girls e county ma Siaya kapok ne odhi Homa Bay kama odhi chwalo chenro machal kamano. Program that we are utilizing to empower. It calls for commitment, and we are here with your Deputy Governor, William Oduol. The Digital Laboratory is one of the programs that we have within the Kenya Kwanza administration as part of our digital superhighway. In what we call the digital superhighway, there are three main things we want to do. One, we want to ensure that we have got fiber connectivity in each and every part of this country. So, Madam Principal, if you don't have connectivity here, as we roll out the digital superhighway, we are going to connect fiber here, so that these girls can have access to reliable
and stable internet. The other thing we are doing is setting up free Wi-Fi hotspots. So that people don't have to buy bundles. Okay? So we are also going to connect a free Wi-Fi hotspot, not just outside at the Ngea market here, but also within the school. The other thing we are doing is establishing and operationalizing these digital laboratories. We have just done one here. We are doing a total of 1,450 digital laboratories all over the country. Jalup Governor Masia William Oduolo yangoni odhi tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kata odoko ni ne oyiere kod otiko mar duond bura mar ODM bwo mabul mar Azimio. Oduol oyangoni chung mare bang' ywaruok kuom thuolo malach kod jatende James Orengo, gino mane omiyo odwa teng' lwete mogo dwe mokalo. I come from a different political formation. I'm an ODM deputy governor that has made the deliberate, and underline the word deliberate, decision to work with the Kenya Kwanza, to work with government. Because we believe for us, ladies and gentlemen, and this involves the gentlemen that are listening to me, for us to transform this region in an accelerated basis, we must work with government. Do we all agree? So me, I'm not defected to Kenya Kwanza. I am an ODM deputy governor for the next 4 years that has decided to work with government. Jopur niang' ogolo ywak kalure kod okang' mar loro kembe mag loso sukari nikech nok mar niang'. Duol matayo weche mag pur kod chiemo AFA ne ogolo chik ne kembego ma Nyanza kod Imbo mar Kenya mondo lor nikech nok mar niang' momako gwengego. Jakoma mar jopur niang' Atiang' wacho ni loro mar kembego dweche 4 dhi weyo oganda maonge tich, ka wacho ni loro kembe ok kony ohala mar pur niang'. Kembe mag piny owacho emolor kamag ji giwegi to pod tiyo, kata kamano gibende giywago nok mar niang'. The situation in which we are today, and as far as we are concerned, this is not by accident. This is a well-calculated move by very powerful personalities in the government who have ensured that they want to import sugar. And as far as we are concerned, we have no otherwise. But for the next 4 months when we have closed, they have to import a balance of 180,000 metric tons of sugar into this country. We don't want to see a situation whereby this 4 months to closure is going to put us in a mess to the tune whereby some importers, rogue importers, may use this window to import excess sugar into this country to a tune whereby when we resume in November, our local factories will not have anywhere to sell their sugar. For the Cabinet Secretary, Honorable Mithika Linsuri, please be sure that we shall be at Kilimo House on Tuesday. And from there, we are not stopping over that. There we shall be heading to see the Minister for Trade, Honorable Moses Kuria, so that the bulk of 185,000 metric tons be considered to be given to the millers to import that consignment, so that part of what they are raising should be able to be plowed back to sustain the workers who will have no job for the next 4 months. Ka wadhi e kaunti ma Kisumu, wayudo ni moko kuom jokanyo manyiso mwando mag pur kod ohala e so ma Kisumu nyiso luoro ni dipo ka giyudo lal. Jokanyogo lero ni ogandago machopo e sitonde maginyiso e mwandu no ka ipimo kod higni machien. Giluwo ni pek mar ngima nyalo bedo ni otamo oganda chopo e so ma timore e lap ma Jomo Kenyatta mantiere e alwora ma Mamboleo. Ne jo dalawa mantiere Mamboleo chopure so nikech pod thuolo nitie ne gigo ma inyiso
kotudre kod gigo ma jo hala okele soma Kisumo mantiere gwenge ma Mamboleo. Kawadhi nyime to pod wantiere county ma Kisumu. Yudo ni riwruok ma ok mar piny owacho mar Shovco limo county ma Kisumu gi thor mar yiero jotelo ma gibiro itiyogo kanyakla duoko lwedo ne oganda moloyo to mayutogi ni piny ka gimakore kod tend county ma Kisumu. Chenro ma kamago ibiro tim kawuono kendo gikwayo oganda duto mondo oyure alap ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex mar yiero jotelo mong'eyo pek ma gikaloe mondo giyud yote chwalo kony ma gichano ne oganda go. Shovco osebedo ka siro rawere sombgi berowe weche magin godo kind sir mamoko mag bero ngima oganda kuonde dak mayut ji ni e piny. Wan mobed gi jotelo mowuok e grassroots manyalo riwo kamoro achiel to go mbaka mag dongruok. Wadhi yiero ng'at mochung' ne mine, ng'ano manyalo bet piny machikite chandruok ma mine winjo, chandruok ma mine kadhe kendo nyalo tatua motima otune gi tudruok makare. Ng'ano wadhi chune rowere, ng'ato man nigi youth at heart manyalo wacho ni yudhe gi bere talent ere kaka wateri kama chielo. To maduong' moloyo ma Shovco timo e gwengewa en kelo oganda kamoro achiel mondo wati kaka joka ng'at achiel, nikech kwa riwre to wan gi teko. Koro akwa ji duto mondo yore nyasi ma kiny Jomo Kenyatta Sports Ground. Waluongo jo sun members mago grube mane mashinani, waluongo the entire community of Kisumu. Shovco ni obedo on gi community, wan gik mopogre opogre, wan gi Shovco Sacco. Shovco Sacco en koro gima konyo oganda, ginyalo save to gikawo loan to konyogi e biashara mopogre opogre. Gima moko go watimo gik madongo. Koro kiny ka to en all about Shovco Urban Network. Shovco Urban Network en okelo oganda pamoja through the leadership of Dr. Kennedy Odede. Ema kiny godo wan godo kae. Koro wan wakwayo oganda, pushuru leaders mondo wamakuru wuodo nagini. En owacho neno kodwar siasa, en gima odwaro mana kelo maendeleo kamoro amora modhiye. Sirikand county ma Homa Bay oketo tenge omenda maromo milion 10 mar nyiewo oduma ka owuok kuom jopur e county no e kindeni mag keyo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga olero ni en okang' mageto thicho oko achudhe masani nyiewo bando ka owuok kuom jopur e nengo mani piny. Wanga okoni omenda go osepuodhi kendo ibiro tigo e nyiewo oduma e nengo mowinjore ma ok hiny jopur e gwenge ma Homa Bay ka oduma go ibiro chwal e kambi mar rego mogo. Gavana Wanga oyango ni gidhi chako nyiewo oduma kuom jopur manie gwenge ma Suba South kapok giluorore e kuonde chung'o od bura mamoko ma bende kinde mokalo wacho ni oduma go osebed kiuso ne achudhego e nengo mani piny. To push. We have now had a bumper harvest due to the industry of our people, but also some of the interventions that we made as a county government. We have a bumper harvest in maize, in sorghum, and unfortunately, there are many brokers and middlemen who have come to Homa Bay to collect maize from our farmers at throwaway prices. And of course, given the high cost of living and how difficult it is currently, our farmers are selling maize at this price. I'd like to announce that as a county, we have set aside money, which the cabinet has already given approval, 10 million shillings to begin the process of mopping up maize from our farmers for purposes of the Kigoto maize mill, so that we can increase the civic awareness of our people on the importance of retaining their maize. Kambi mar chiwo kumba mar Direct Line Assurance ne obaga nyasi e boma ma Nairobi otieno ma piny orugodo kawuono mar nyiso moro margi e yudo mich mar Think Business Awards ma higani. Direct Line Assurance ne oyudo mich aboro maluwore nyasi no, kendo jotend kambino ne okawo thuolo makende mar chiwo puoch ne jonyiewo ma osebedo ka sirogi. Jata tije mar Direct Line Assurance Evans Nyaga ne owacho ni kambino pod biro medo tiyo kod yore manyasani e timo ohala mondo gijiw nyiewo mag okumba e ndalo mabiro. Being the best insurance company, tonight we have scooped a total of 8 awards, and the best, of course, as a winners, we have scooped the award for the best company, insurance company in technology and innovation. We have also scooped the
category of the CEO of the Year Award, and I'm pretty excited about that. But tonight is about Direct Line and the journey of transformation. I think that Direct Line has huge potential to make an impact and to transform lives in this country. And we continue to undertake that journey with boldness. We are going to be bullish going forward in terms of ensuring that we deepen the uptake of financial services in this country, and particularly insurance. And we are pretty excited that we have leveraged technology, and we've been recognized by our peers for leveraging technology to achieve that objective. Ya kwa mungu jonga dana dhia yuwe maadundo toku kapo kwa dhia yuwe yo wa somie ote ware dek anena kai Nick Raman o wachoni neno Ramogi TV maler kain dalane mar ahero kendo morgi jo Ramogi TV kaka pango weche manyien. Nicholas Okoth wachoni Ramogi weche manyien mora ka neno weche gi ka antiere game Sawagongo. Bena neno kacha Makombori Jose wachoni weche niang to joge duanego manoko tutore koda report ma okelo kata maga weche niang masani wachore ni kembe mag sirikali dhilo nikech noko mar niang. Kennedy Oloch wachoni oduol no walo manade wiye osewil manoka tutore koda report ma okelo kata mar oduol ko wachona brutio gi sirikal Kenya Kwanza kata odokoni no yere gi duond bura mar ODM bo mabul mar Azimio. William Oriema wachoni oneno Ramogi TV yo makare ka en kod nyamin gi Oriema Esther kod Dogo Doba ka gintiere e county ma Nairobi. Aka yo madundo nyakora Ramogi ng'aba mod BP ka ngwaduogo to podwan kod weche mathoth kendo bende motingo weche mag tuke. I am so deeply touched. Ne en miyo majasigana, jandik buge, jakednera tiro oganda, jalonyi gik mopogore opogore. Kawuono, chakre sa 11 odhiambo, wachokore mondo wapar miyo mathuon, achiel kachiel, kowuok e mbalariany ma Syracuse, New York e piny Amerika. Rapar mar Profesa Mishere Gidhae Mugo, achiel kachiel, e Ramogi TV, Citizen Digital, kod View Sasa. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Machini kendo nya Ramogi
Gavana ma Machakos wa Vinya Ndetio kwenda mukalo weche tulo mora mabiro kelo nkruok e sikunde kotudre koda weche mag ng'anyo ma Azimio osebedo ka chwalo pacho ka kana wuoyo e sikund nyiri ma Kadhiani Girls High School. Vinya nolero ni sikunde mantiere e kaunti no biro timo maber mana ka nyithindo keto luor gi sombgi mbele. Vinya Ndetio ne wuoyo nyasi mar dhialo nyithind sikund no mane otimo maber e penj ma higa mokalo e seche makoro gidhi mbele gi sombgi e mbalariany mopogore opogore. Being rewarded, sure. I believe that it's a time of pride to manifest. Our children spend time with the teachers. We don't take you for granted. We appreciate you and your good work being led here by Madam Principal. Asanteni sana kwa kazi yenu nzuri mumefanya. Wazazi pia, thank you so much for supporting the school, because the school cannot move without you. I condemn any violence that disrupts schools. Okay? Any violence that disrupts schools, I condemn. I want peace for my children when they're in school. Mabuse e od twech ma Jamhuri Prisons oyudo fuong'ruok katoka garnegi kar tiegruok manyalo ting'o ji 301. Director mochung'ne chenro mag loko ngima jotwech Jane Kiri olero ni chenro ma kamano biro konyo e jiwo tiegruok mar oganda manie twech kendo ikogi ne ngima maoko. Odno mabiro kawo shillings milion 4 gi piny owacho e riwruok kod riwruok mong'ere kaka Restoring Isaac Generation East Africa. Very instrumental in the rehabilitation of these short sentence prisoners who are based in Jamhuri prison, and it is going to assist because infrastructure forms part of the program, the infrastructure that aids in rehabilitation. Because without it, we would not have somewhere where they can worship, we would not have somewhere where we can have educational programs, and other programs that aid them in their rehabilitation and reformation process. We are building a hall because we realized that the inmates here did not have a place where they can sit, where they can have a church service, but also it will be a hall where they can be even having some of their court proceedings. This is something that we would like to call members of society to even work with the prisons and also give of their time and give back to the prisons. County ma Kiambu wayudo ni Governor ma Kiambu Kimani wa Matangi ne otelone chenro mar keto ler e boma ma Limuru Otieno Manyoro. Ka oloso e kindeno wa Matangi ne osingo mar loko apeni duto e bombe manie county ma Kiambu e seche mag kugwe ne chenro mar bero boma no kaachiel gi ywayo joketa mwandu. Wa Matangi ne olero ni gigeno mar keto county ma Kiambu kaka achiel kuom counties mabeyo kendo maler e pacho kae e bwo higni 3 mabiro. And so instead of them just sitting here and waiting until maybe after 3 months or any time when they are called an emergency, because they're always ready, they can look around Limuru and say, how do they help the community here to achieve its objectives? One of them being having a clean Limuru town. And so that's why we said all over Kiambu, people will be waking up and finding every place, all their towns, their streets, where they sit is clean. And this is just one of the initiatives around Limuru town. This will be happening in every town in Kiambu. Tumejipanga. Hakuna vile tunaweza kosa ati kurespond kwa majanga ati kwa sababu tunasafisha tauni zetu. Tumejipanga vizuri. Na tumeunganisha na ule mradi mwingine ulikuwa wa kusafisha sehemu zetu ambao tunafanya kila mwisho wa Jumamosi ya kila mwezi na tulikuwa tukafanya hivyo. Ni governor ameitana hiyo mwito na ameuliza watu wetu wote kule wapo katika vitongoji vyote, tauni zote, vijijini vyote, tuwe tunaamka na tunafagia na tunasafisha miji yetu kwa sababu
Kawadhi County Kakamega wedu ni MCAs Kakamega County koroseyo jotend kar od thieth mamalava kuom tayo osiptandno e yo marach. MCAs go mane wuoyo bang' timo limbe ma apoya e osiptandno wacho ni thoth jogo ma manyo thieth ok yud kony nikech nok mar yedhe kaachiel kod jochiw thieth. Kane otelnegi kod jatend jaod bura manok e county no David Ndakwa ne giwacho ni onge nyamburko mar ting'o jotuo kendo jotuo rito thieth kuom thuolo malach. Jotatije mar osiptandno Terry Kamau ne oyie ni gin kod achiedh nade ma opogore ka okwayo piny owacho mamalo mondo otem los osiptandno e yo makare. Lakini kwa utembezi wao tumeona mahali tunalegea, kuna mahali tutajikaza kidogo, lakini kuna mahali tunahitaji support ya county na waheshimiwa wametuashua watashirikiana nasi na kutusaidia. Haiko operational. Na wamama wanakuja hapa kuzaa kila siku. Hawa mama wakizaa hawa watoto wanashughulikiwa aje. So tunaomba ya kwamba county government ya Kakamega waweze kuangalia maternity units za hii hospitali, waweze operationalize kila unit ambayo inahitajika, especially the newborn unit. Tumekuja hapa kuangalia shida zenye zinakumba hii hospitali na kama tunaweza pata solutions. Emergency unit ya accidents hapa ni kidogo sana na haina facilities. Na given that hapa ni barabara highway, accidents ni mingi sana, na ukiangalia Malava ina serve watu wengi, around 280,000 people wanatreatiwa kwa hiyo hospitali. Na tumepata kwamba hakuna ambulance yoyote hapa. Ambulance yenye iko hapa ni ile ambulance imeletwa na sponsors, imeletwa na donors. Kawadhi weche mag tuke Oil Club mar Juventus matugo lig maduong'